Adokero kamano jaduong' Bati. An luonga ni Kennedy Awina Riembi, an jalony nyiepo mar sirkal miluongo ni public procurement. An wuod Seme Kombewa e gweng' moro ni Koruma. An wuod Omogi Kariembi. Koro kawuono wadhi twak e weche mag nyiepo gieki. To magi achiel en adier ni wan gi issues mag pending bills machando e counties, to wadhi neno ni bende olos gi ng'ato ama ntiere systems mamiyo gitimore, to ere kaka wanyalo konyo mondo kik gibedi. Erokamano ahinya Ken, amora ahinya kendo an bende machiegni ahinya rwaki elo jawinjo mabende ang'eni ka janeno mang'eny ang'ino rwaki ode kata kama uneno wae. Felix machiegni in bende. Erokamano Bati kuom miya thuolo kendo ayudora kaka wuono mondo waler weche moko, weche mag pending bills gi procurement processes ma ntiere. And ilunga ni Felix Ochieng' Masiga, ajachula, and ae dala marawendo. Erokamano ahinya. Yes. Ng'eni chula ng'eny. Yes. An jachula kaka Singri. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Amora ahinya Felix in bende kumido thuolo mara twak kodwa ka wabro rwako Evans ka oseikore yo makare lony mar mbui kwa tudre kode kuwuok Migori. Ken, kawa penjo ni wachaka wach mar procurement kata nyiewo mag sirikal. Chenro ma sirikal dwani mondo timne jopiny. Nitiere kaka ilando gi to joma ne gidwaro oro kwayo. Tiketo gi rachongi. Ipiedho gi mawacho ni ka wang'iyo ng'ani emane kod nyalo lony mare kaachiel kod kwan omenda modwani mondo timgo gini waneno ko wanyalo nyale nikech nitiere jomoko bende ma kooro ni kata kwan omenda modwa timogo gimoro tek onge ring'ani milal jomenda wachalo kaka Felix gini ong'eyo. Nyiswa ni procurement ni kata nyiepo mar sirikal ni en ang'o gini ma itime? Nyiepo mar sirkal kaka iwacho noendo en yo ma kembe mayudo pesa koa kuom sirkal nyiepo godo gigo ma gionge godo kaka buge, laptops, kaka gi obtain gi, kaka giyudo gi mondo giti kod gi tiyo ne jopiny. Seche ma idwa nyiepo ne sirkal wan gimoro ulungo ni budget. Yes. Kiseloso budget ma wadhi wuoye, kiseloso budget then idhi loso chenro mar ang'o, chenro mar nyiepo ma waluongo ni procurement plan. Chenro mar nyiepo ni ema dhi nyiso ni idhi nyiewo gi nendi karang'o, idhi nyiewo gi adi, to idhi tieko process no endo karang'o. Bang'e kwa kanyo ndo ka wadhi walande. Ko waselande adhi mana tiyo gi moko ma walando e gazette. Kech nitie moko ma ok lande gazette iluongo ni request for quotations. Ma waluongo ji adek ma already nyinge gi wan godo. Waluongo bi uru mondo mi utimno en tich moro matin ma sirkal chik mar sirkal wacho ni moko kalo milion 3. Koro gimoro amora mani piny ne milion 3 en wanyo waluongo ji adek to wanyiso ni biuru piem to ng'ama bro miyo pesa maber to wamiyo tich. Yes. Koro seche mwalande wamiyo gi dala 7 mondo miwa response miwa duoko ni tijino be ginyatimo. To seche mwaselande chande then wadonje the next stage modhi piedho gi mwaluongo ni evaluation. Chik wacho ni evaluation onego watim within ndalo 30. Kwasetieko mano then chigi moro mwaluongo ni professional opinion. Koro jatend procurement ma counties niga gi county director of procurement. Yes. Nitegi moro moluongo ni professional opinion modhi timo. Then odhi ondiko ni process mosetim ni te otime maber, pesa uniendi bende wantiere godo, jogi oseluwo chik, koro ayie gi gima jo evaluation kande no otimo. Koro wanyalo dhi mbele mondo wami ng'ani tijni ama kik wami ng'ani tijni. To en bende en gi rights ne mar chiwo reasons mage ni kik wachiw tendani. To kwa kanyo ndo wan gi gine accounting officer makore en jatelo maduong' madhi yie di contract no chiwo ama kik chiw. En bende en gi ratiro mar ng'iyo gigo te. Kong'iyo jogi eki okotimo tich maber. Owacho ni doguru tim ang'o? Doguru tim kendo. Amuland tendani kendo fresh. Koro ma miluongo ni re-evaluation koso ichakilanda ng'ade ang'ada te. En omanyama na penjo upenjo. Ni ang'o miyo mandi no okotim kama. To un makoro umiye duoko. To sechego king'edo usetimo evaluation mutieko. En onya yie kodu ama onya tamore. Oduoko ukendo. Pod en mana evaluation process. Then onya ndiko koro professional opinion based on paro mane jatelo neno. Samoro nitie gimoro mane joka ok oneno. Nikech seche mwatero ne jatelo maduong'
report ni endi itero ne nyaka documents te gik theory te manu timo gik moko te manu timo alongside gi professional opinion mar jatend procurement luongo ne county director mar procurement koro kitero ne mano ko ng'iyo en bende en gi pacho onya neno ni gini endi ok utimo maber to kwani kwano ni endi no kodonjo then oduoko gi then onyiso ja procurement do gi convene joko bed piny gi chak gi ng'i pesa ni kendo koro mano ende mwaluongo ni evaluation process to kwa tieko then ekwa dhi stage mar timo ng'o mar awarding de wacho ni supplier XYZ ni endi en oromo miyowa tiji ni endi wan gi yore mang'eny mwatimo actually gin yore 14 ji ong'ega ng'e moro milande gazette miluongo ni open tender but piny kanyo endo wan gi 13 moko ma inya tigodo seche moko be nya chiwo gokinyi tadhi e duka kata tanyiewo gimoro takelo mano bende nitiere iluongo ni direct procurement samoro adwa na nyiewo laptop ni endi to nitiere maybe tablet monego be notiyo godo koro chuno ni nyaka nyiewa mana the same design koro ere tienda nyisi ji mang'eny obi mondo miya gimoro tang'e ni gini ende anyadhi kawe takele adhi atimo direct procurement takile taloro topic instead of manyo ji mang'eny tang'e gima dwaro samoro bende wan ga gi seche ma wan gi gik moluongo ni calamities samoro koth ochwe kamoro mong'ado ndara to chuno ni ndara ni nyaka tim chuno ni koro wadhi donjo kamoro mwatimo direct procurement wadhi manyo contractor immediately to wanyise ni donje ndara kachi timo ng'o ilos ndara chande mondo mijio timo ng'o mondo ji okal gi ndara no mano kwa bidhi e process mar open tendering wadhi ndala berio waland ndala 30 kwa evaluate and all mano ok nyati megin chik ma procurement luongo gi ni emergency procurement seche mangima dhano nitiere at risk ama mwandu nitiere at risk koro ging'eny to kwanya nikech sa ok obi donje gite but anya wacho ni adier chik mar procurement samoro iwacho no bor but mane kako kete mondo mi okony jopiny mondo waluongo ni level playing ground ng'ato ka ng'ato bed gi thuolo seche miyawe mikete public ne ng'ato ka ng'ato dhi yiero gin ndalo moko ne wa discuss ka endi nyiepo mar mbui gin sirkal sani owacho ni nyiepo no idhi time mbui ma ng'ato ka ng'ato dhi neno kaka sani Julai ka endi wan gi gimoro ni procurement planning wan giso ni chenro manyiepo sani koro ka kembe timo chenro mar nyiepo both counties to gi parastatals sani gitimo chenro mar ang'owa sani gitimo chenro mar nyiepo kaka gibo nyiepo nyaka financial year timo ang'owa room to iye kanyo ema iyudo ka samoro kokotim gimoro maber kokotim gimoro yo makare ema wadhi bedo gang'owa pending bills nikech samoro wadhi watimo tenda to tenda nyindi ni wakete ni $1,20,000 but ng'ama wamiyo tijni nigi $20,025 to ene manene en lowest evaluated waluongo ya kamano lowest evaluated koro nyiso ni wan gi $1,500,000 mane ok wachano but maendi evaluated lowest evaluated bidder koro chuno ni wabro dhi manyo pesa moro mondo miyang chul godo mondo pongo do wi mano ende gik moko ma samoro iyudo ka timre nyadi ng'eny to gik moko ma IGP bende dhi konyo nikech sani king'iyo IGP ma sirkal okibi chiwo tenda mabor gi pesa manomiyi kapo ni ne en $20,000 to no kitimo nonro market mwaluongo ni market survey ming'eyo bech ginendo adier en pesa die market kacha then idhi bet gi problem chuno ni idhi cancel process nino endo mondo ichake kendo anyalo we gi kanyo mondo owadu med bro alright erokamano